Nakwara mugejwa kamora mora maintiere wacho kanyo ruotho pake gigo duto mesebedo kaka itimo duche makawuono duchieng mar ariyo igani mar 2026 Nyasaye otelo ni otai michopo dhiamo makawuono weche manyien mago imore mabiro ni kawuono chieng tich abich tarik 2 dwe mokwongo mar Januari higa mar 2026 eko ni cheno me lach ahinya weche manyien madhi biro ni sani ka muomo gode koda ore wacho ni gichopo ni kacha achiel kachiel nyaka sani kae magi weche manyien to mokwongo wachako kod thuond weche. We have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building or in these rubbles at the moment. And all the teams are putting effort to rescue the 4 who are trapped. Jiangweno kwamo e kar odorofa parga uchiel ma uruombre pinye kar dak ma South Sea Nairobi kendo menyo margi dhi nyime. Ya last year maybe ilikuwa afadhali kidogo kuliko ya this year because depending na syllabus venye inaenda itabidi nijikakamue, hata school fees iko juu ya hiyo shule iko juu, lakini nitajikakamua sana. Jonyuol kod jopuonjre kasore gi ikruok ne yawo sikul ka sirkal bende olando ni gisegolo siling bilion 44 ne sikunde. Tumekuja tu kukusupport na kukuambia ya kwamba serikali tuko na tutafanya vile itahitajika ndiposa ukapate fidia. Kaneno ka serikali biro kama ayudo kakoro an kod kwe mar chuny. Jago majaigni 52 mong'ere kaka Charles Osore mane onego thuond ng'ielo bang' nego guoge mohero e gwenge mag Madungu, Sigomre, kaunti ma Siaya tinende ibichul kaluwore kod lal mane oyudo. Hata niko confused, sijui hasa nilimzaa mwezi nini year 2025 ama 2026 sielewi. Katobedo ni numbers wa nene piny but ne wayudo thuolo mar miyo minewa outcomes maber. Bende wamenyo sigana mar nyithindo 13 manyonyuol ka iyawo higa manyien e osuptal ma Jaramogi, Kisumu. Machiegni nyakwara mogejwang' winy kendo ne weche manyien odhiamo makawuono maga oimore wadhi bedo kodi kanya koro mogejwang' achiel kachiel e mbui meka duto mag Ramogi TV e Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube Ramogi TV KE e mbui mar X kata Twitter kayudwa bende SMS line wa moyawo en 3-600 yorno ote marito wasome kar kae kikono aparo maintiere gode weche manyien mabede wakelo ni odhiambo makawuono e thuolo ni duto jaloko marwa en Liz Otieno. Anyiga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwaro mokeo nyaka sango rok ni machiegni weche manyien machakore sani nyaka e giko mare. Chenro mar manyo ji 4 manye odorofa maromo 16 ne oruombore kuomgi e kar dak ma South Sea e boma ma Nairobi pod dhi nyime. Mae timore seche ma sirkal dhi nyime gi timo nonro mar yango gino mane nyalo miyo odorofa no ruombre piny. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Ma e chal mar aluora ni ma South Sea Nairobi bang' odorofa no ruombore pinya. Tinga mag Komeko ochopo e chenro mar reso jogo ma odno ne oruombore kuomgi. E tipo mar wang' dede mar Ramogi TV oyudo kar saa 10:04 gi nyiriri 47 mar okinyi ma piny orugodo kawuono, jago moro nenore kawuok e igache ka ochomo yo ot moro. Mana dakika achiel kende kapok ochopo kama odhiye, mano saa 10:05 mar okinyi, jago no nenore ka jal ma gimoro obwogo kendo otemo ringo ka odok kama owuoke to olwar pinya. Mano e saa mane odorofa no ruombore pinye kendo buru mawuoke odno ema nenore e kor yamo ka umo jago no mane oyudo hinyruok kendo koro oyudo thieth e od thieth ma Mbagathi. Kaluwore kod joneno, mano bende e saa mane giwinje nduru ma giwuok neno gima timore. Odno ne oruombore ma oumo jomoko. Kochopo kawuono gimoro saa 10 wawinjo ka dhano go nduru nikech South Sea ing'eni aban koro dhano ok timang'o dhano ok nindi. Kwa woko to wanon ka building makoro nchokwasni building ni okrumble to bira mos nitie soldiers mane rito building kanyo ok wang'e exact number lakini ang'eni there are more than 3 bende wachre ni nitie jomoko mabene ende kalo koro ko gold slab kanyo be nano confirm lakini nitie jomedo trapped kanyo.
Familia mag ji ang'wen ma ichichni odno ne oruombore kuomgi ochopo kar masirano ka giwuok e kar dak ma Mukuru kwa Njenga ka gin kod lit e chunygi. Milome mar masirano ne ochopo negi mana e yo kinyino. Tungine tu area hii napigia sisi simu ndo nasikia anakuja saa 12 hata sisi hapa ya asubuhi. Mimi mama kijana jana saa 12 ametoka kwangu ameenda kazi. Tangu saa hiyo nimesikia jana saa 10 ameangukia nyumba. Sijaona tangu saa hiyo. Wakati tulisikia hii disaster tukajaribu kukimbia baka hapa, ambao ni watu wetu wawili ndio walikuwa wanafanya kazi hapa na ambao baka sasa wako ndani, hatujui kama wako hai ama wamefariki. Jodak Makono kachiel kod familia ma joheragi odno ne oruombore kuomgi koro hum nono gino momiyo chenro mar reso joma nitiere e odno dhi mos. Rescue response obedo slow kidogo. Gichako lakini gichako late. Mano gima Nairobi County nyaka lok. Toka saa 10 mpaka saa hizi hata kama mtu alikuwa hai amekaa muda hapa na atuoni usaidizi yoyote. Imekosa mwili yake, lakini unataka tu tupate hiyo mwili tuzike kwa dini yetu kwa Muislamu. Jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku mane ochopo kar masirano oyango ni nitiere jogo ma odno odiyo kendo sirikal osechuogo tim makende mar konyo e gologi e odno ka koro kwayo familia go mondo ohore. We have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building or in these rubbles at the moment. And all the teams are putting effort to rescue. We are not getting out of this place until we ensure we get them safely. Ende olero ni odorofa ma oruombore piny ne winjo chope odorofa 12 kende kendo koro gisechako timo nonro mar yango ang'o momiyo gedo pod ne dhi nyime kendo ma ochuo chopo mar 16. According to the approval document which we have, this building was supposed to go for 12 floors, but it is reported it was already at 14th floor. Therefore, at the preliminary investigations, it is suspected that the building has collapsed because of the columns overload. Jaod bura Malang'ata Felix Odiwuor oyango ni masirano makogi kod buok ka bende odwaro ni ochung chenro duto mag gedo madhi mbele e kar dak ma South Sea kendo otim manyien chenro mar puodhogi ne gedo. Very lucky that this happened. This happened at night. This is a very busy road. Muhoho is a very busy road. We would have been talking about a very big disaster, more deaths here. And there's a school down here, Kongoni Primary School and Secondary School down here. This would have been a different story today. So we are asking and demanding that every single construction that is going on in South Sea must first stop, evaluation done, and every single multi-agency to come and give new approvals to these buildings before such disasters happen. Eseche makoro nonro itimo mar yango ka od orofani ma olwar ne gero ka itiyo kod gige gedo e rang'iny madwarore mar gero od orofa e pacho kae. Penjo en ni to en ng'a mane oninde tich emomiyo od orofa mane onego bed ni chopo e orofa 12 oger mochopo e orofa 16. Joyce Odur, Ramogi TV e kar dak ma South Sea, Nairobi. Nakora mo jong mano sigana mlosno kanyo koda Joyce Odur to kata kamano e diere kae ka wakelo ni weche manyien gi andhiru thuolo mano mara winja na achiel ka wuok jafwambo ma bende wuok Royal Media Services kae na odwa Melita Oletenges ma bende nitiere South Sea. Odhiambo makawuono wamedo mana rango kanyo ni gin to gin gik mage mano timore kacha achiel ka to bang'e ang'wa duogo mar mana mondi mwatudre kode achiel kachiel miwane mathoth bende mawuoka South Sea kama masirane otimre. Kama chelo ene penjo medo wuok ewi ng'ama owinjore kaune okang' kaluwore gi masira mano mar lwar kar rombo piny mar od orofa mano ogore piny kar dak mano ma South Sea. Katen County ma Nairobi kod duol mano mar National Construction Authority NCA duto wacho ni gisiemo weg gedo mano mar odno. Ma en mana achiel kuom udi ma oserombore piny kendo kelo masira ne oganda. Ka gikone to duoko maler okwuog mar okang' mar chik ma onego bed ni okaw. Walter Nyambaga miyo ler mar wachno. It was supposed to go 12 floors. The owner or the contractor
or the supervising engineers decided to take it to 14 floors. Mano en jatend migawo mar chenro mag jotije sirikal Geoffrey Ruku ka wacho ni odorofa moruombore piny South Sea Nairobi piny ne rik oseketne chik mar chopo orofa 12 kende, to kata kamano okalo ma ochopo 16. Ma okelo penjo mathoth ni mar en masira mane nyal geng'. Duol mochung' ne podho chenro mag gedo e pachoka, National Construction Authority, wacho ni odno en mar jago moro manyinge Yusuf Mohamed Yusuf, ka kambi matayo gedo mare iluongo ni Abian Consulting Limited. National Construction Authority wacho ni nyocha gisegolo milome kod penjo e kata ka gedo mare pok ochakore. Korka kore, sirikal mar kaunti ma Nairobi bende koro wuok oko ka wacho ni yande gisegolo siem nyadidek ne weg odno mondo owere gi gedo mare kuom ketho chike matayo chenro mag gedo. Oboke mar sirikal Nairobi lero ni milome ne ogol mar kwedo gedo mar odno e dwe mar 5, dwe mar 7 to kod dwe mar 12 mar higa mar 2025. Siem ne en mar tamo wuon odno kik med chwale malo. E kata kamano gedo no ne odhi nyime kendo dhi mohewo kwan manyocha oseketi. Motele masira matinende achije magin Farah Hassan Jacob, Abdiaziz Hassan Yakub to kod Wycliffe Omondi Onyango ne omaki tarik 29 dwe mar 6 mar higa mokalo ka itudogi kod dhi ataro gi chike mag gedo. E kata kamano ne owegi thuolo bang' chulo fwai mar Sh20,000 moro ka moro. Jodak ma alwora ma South Sea osebedo ka ywak ni mibadhi okwako chenro mag kaunti ni mar gisegolo ng'ur kinde ka kinde to pok owinjgi. I think the main issue here in county government to pull up their socks. These things have not haijanza leo. Sauti kupiga kelele juu ya whatever high-rise is happening haijanza leo. I think as the association have written countless letters to City Hall. Jatend migawo Geoffrey Ruku medo siemo jotagedo ni olure gi chike. Upon all those who are doing construction of different buildings, not only in this area of Nairobi but in the entire city and every corner of the country, to follow the laws which are supposed to be followed. Mama na chiel kuom masira mathoth mosetimore mag ruombruok piny mag udi. Masira matimore nikech nyawo mar apisas mag sirikal to kod jotagedo. Ranyisi mamoko gin kaka odorofa mane olwar e kar dak ma Oruma higa mar 2016 mane onego ji 37. Mano mane olwar e boma mar Onge kaunti ma Migori higa mokalo. Machielo kendo en mane olwar e kaunti ma Kiambu higa mar 2022 e kind mamoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakora jwang' weche thoth ahinya ka warengane motimore o maro kaka alwora ma Naivasha. Apisa mar obila olalo ngimane bang' chelore gi bunde en owuon e gweng' ma Kongoni, Naivasha e kaunti ma Nakuru. Otieno manye piny Orugodo kawuono. Ripot yango ni apisa mar obila no moyangi nyinge kaka Corporal Collins Kochei mawuok e tesend obila mano ma Munanda Gilgil nomuocho lisasi kokalo e tike motuch gi kawiye ma otho. Bang' kane osechielo nyadidek gi lisasi mohinyo jawala moro mong'ere kaka Lucy Njoroge ma jahigni 34. Miyono nyaka sani medo yudo thieth osuptal maduong' ma Nakuru. Apisano ne otiyo gi bunde kido mar AK-47. Nyaka sani pok oyangi gima ne okelo gwenyruok mar paro ma masira makamano owuok. E kaunti ma Kisii, obila ma Kisii ochako nonro kod apedha ne kweth njore ma osebedo ka monjo jopiny e bomano ma Kisii kod alwora mage kendo manyocha okelo nek mar rawere kata rawera moro mano kod ji mamoko ma bende odong' kacha kod hinyruok. Jafwambo marwa ma Kisii, Crispin Otieno, miwa ler mar wachno. Kuom jumbe ariyo koro, jodak e boma ma Kisii kod alworage osebedo gi achiedh nade kod luoro. Pichagi nyiso moko kuom rawere ma osetony e lwet jonjorego. Adhonde mag beti kod pala okwako dendgi kendo gilero sigana mar masira ma ojukogi e lwet kweth njoreno.
ma oweyo ka rawera achiel otho. Ma en achiel kuom rawere manyocha omonji e gweng' ma Daraja Moja. E gweng' ma Upper Hill, Egesa ma omakore gi boma ma Kisii, bende osebedo gi ripode mag rochruok arita. Faminas Ongera lero kaka nyocha kweth njore omonje kendo chwoe gi pala kaachiel kod monje gi beti. Mmoja alikuwa na panga, mwingine alikuwa na rungu na kisu. So walikuwa yao ilikuwa wanataka simu. So mimi kuuliza simu yangu mnachukua wapi? Ndio huyo wa mbele akanigonga panga, I think. Aligonga panga hapa. Kidogo hivi kuangalia nyuma, huyo wa nyuma na yeye akanitunga visu kwa mguu. Tena kuangalia kufocus wa huyo nyuma, huyo wa mbele tena akanigonga panga hapa kama mbili, alafu kuna ingine hapa. Rawera maja higni 23 manyocha eka otieko sombe e kar tiegruok ma Kisii Polytechnic sani koro odongia dhola e wiye kod bamne. E gweng' ma Nyanchwa bende Uganda odong kod hinyruok makagi kasha. Venye walikuwa wanataka kuchukua simu hivyo, mimi nikashika huyo mmoja. Nilikuwa na nguvu sana. Hiyo ndio nilikuwa nimetokea training. Nilikuwa na nguvu nikashika yeye zaidi kidogo ni nyonge. Mwingine kuona nimeshika hivyo, huyo jamaa wao akakuja na kisu akanipiga hapa. Apisas mag arita kwe oyangonia pedha osechakore ne kweth njorego. I would want all those victims who have suffered such attacks to make reports so that we can initiate investigations to find out who are involved, where and when. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Nyakuramogi Jwang weche thoth ahinya matimore mago motimore kaunti ma Kisii to nyaka sane okoni kachane watudre kod jafamaro mawuok kaunti South Sea manoka ma ot mar orofa mar udi apa kod auchiel orombore piny okinyi mapiny rugodo kawuono kendo nitie jomamoko mapontiere iye kanyo. Dani sani watudre kod nyawadwa Melita Oletenges mar All Media Services kae ka entiere South Sea kendo sani ka odani mondo mi olernone mathoth kama entiere South Sea odhiambo ma kawuono. Melita Oletenges, it's been more than 10 hours since the search and rescue efforts commenced at the site where you are this evening, and a multi-agency team that has been coordinating the efforts to save the lives of the 4 people who are believed to be under the rubble. As at now, what's the progress so far? Erokamano Cleophas, and good evening to you. Well, it is right as you've put it. It has been more than 10 hours of search and rescue for 4 people who are feared to be trapped inside a 16-story building that collapsed here in South Sea, Muhoho Avenue to be precise, in the wee hours of the morning at 4:05 precisely, according to eyewitnesses. And so far we've had the rescue team here led by the National Disaster Management and of course the county team, the Red Cross and also Kenya Defence Forces are pitching camp here to try and get through the rubble and the debris that is what is remaining of the 16-story building. Earlier on, it had been reported to be 14-story and 15, but the latest information we've gotten from the National Construction Authority through its director, Akech, is that the building had reached a 16-story. Now, Cleophas, the story that is coming out now is that this particular building had been rendered not compliant starting from May to July and now December, and the National Construction Authority had issued a warning to the construction company involved, saying that they should not continue with the construction of the building because of questions arising about its structural integrity. And now, barely 1 month since the last check, or even 3 weeks since the last check, the building has come tumbling down and affecting so many people living around this area in South Sea. And now it is a matter of life and death for families who are waiting and clinging on hope, at least hoping to see that their loved ones will be rescued alive and well.
Earlier on, we spoke to some family members who said up until 1 p.m. in the afternoon, one of the people who's feared to be trapped inside was able to communicate to their family. And all they were saying at that time is, please hurry up and try and get us out of here. So this distress call, Cleophas, is what mirrors the feeling on the ground as well, because you can imagine a family eagerly and clinging on the last hope to see their family member walk out alive, and of course banking on the efforts of this particular team that is now on ground, the excavators behind me, every particular drilling counting to those who are trapped inside. And of course, now we also have reports that the adjacent building, was just adjacent to this building that has collapsed. The structural integrity has now also been affected, and from where we are standing we can see gaping holes, cracks, and this means that now this particular building can also be rendered not so good for occupancy. And of course we've had reports from the county government as well as the National Construction Authority, and concerns from locals who are saying that money might have exchanged hands and someone might have slept on the job or looked the other way, and that is what may have caused this building and the neglect of very key tenets of construction that have now caused this building to come tumbling down. So what we can report at the moment is that search and rescue operations are still the key and primary role of the rescue teams here, and they have brought the lights and they are burning the midnight oil, and they are saying they won't stop until they try and rescue the people who are feared to be trapped inside. So, Cleophas, that is the situation as at now on the ground. Of course, we are staying here, keeping tabs on every event as it unfolds, and we shall be bringing our viewers up to speed with any other development from Mohoho Avenue here in South Sea. Back to you in studio. Melita, just from what you've observed and ascertained, just as you've reported, are there any other residential plots or buildings around where this accident happened early this morning that might have been affected, and what's the status right on ground? Well, luckily, Cleophas, there are no residential buildings that were affected directly, and at the moment of that incident, there were two vehicles here, cab hailing vehicles, that were just near the vehicle that, or rather the building that collapsed, and those people, we are told, managed to get to safety on time. And it's only the people who worked inside the building, particularly watchmen, that were unfortunate and were not able to get out of the building. However, as you've asked, there is a shopping center around, but no building has been affected. The only building, Cleophas, that has been affected is a building that is adjacent to the collapsed building, which was also under construction. And now we can see some, I think, from the third to fourth floor of that particular building, it has also been affected. There are holes, there are cracks there, and we've had an assessment from the National Construction Authority as well, who are here early on the ground, and they are saying that now that building, the structural integrity has also been affected. It is not safe for the construction to continue. And so we are waiting for the orders to follow from the National Construction Authority. And also, we had the CS for Public Service earlier here, Ruku, who said that any person will be found culpable of abetting or aiding the construction of a building that had been considered or rendered not fit for construction to continue, then they shall be put behind bars and, of course, a case opened. So there are many issues that are involved in regards to this particular collapse. Aside from the waiting from family members, of course, there are people who are now being eyed by the authorities, particularly the people who are concerned about the construction of this building, and now with the information that it had been rendered not fit for construction at least 3 times by the time of its collapse, then there are a lot of issues that may come out as the days go by. But for now, we are pitching camp here, trying to get the latest from the rescue team, and of course we shall be informing our viewers as it unfolds. Back to you in studio. Thanks, Melita Oletenges. Erokamano.
erokamana inya mano melita oletengezkea uoka South Sea odhiamo makawuono komio wacha maruache wi masira mar odorofa makamano gik mathoth nyoso bedo kaka timore nyakora moge jongo mami thuolo kod ler mathoth bende kawuok e kardak ma South Sea e county ma Nairobi. Wadhi nyime kod weche manyien kanya kora moge jwang kamoido kae ni weche mag somo migao mar omenda mano mara omenda ochwalo bilion 44.2 ne sikunde mago maga pinyo wacho mano mar siro weche mag somo e tamu kwongo madhi chakore chieng' wuok tich mano juma manyien ne jonyuol kachiel kodaka mago ma jopuonjre magi dhie klas kata grade mar 10 mane ni kod ng'ure wi sikunde mago mane otere nyithindegi. Piny owacho olero ni gin gi thuolo mar chwalo ng'ur magi nyaka tarik 9 dweni mokwongo ka dwe mar 1 dweni ma Januar higani. Chris Owino nigi lerno. Ndalo 4 motelo ni jopuonjre yawo skunde e chak tam mokwongo e higa mar 2026 migao mar somo ogolo omenda maromo bilion 44.2 mar siro weche mag somo e skunde mag primar kod sekondar mag piny owacho duto e pacho kae mangima. E ote mane ochwalne ute fwambo kod migao mar somo, skunde mag primar dhi yudo omenda maromo bilion 3.7, skunde mag junior sekondar dhi wuok kod omenda maromo bilion 14.5, e kinde ma senior sekondar to dhi wuok kod omenda maromo bilion 26.3. Migao mar somo bende oketo ler ni weche mag somo e skunde duto e tam mokwongo dhi chakore ayanga chieng' wuok tich manyien e kinde ma jopuonjre mag klas 10 to dhi yepo tarik 12 dwe mar 1 higani. E wi ng'ur ma osebetie kowuok kuom jonyuol ma jopuonjre magi dhi riwre kod klas 10, migao mar somo onyiso gi mondo gichwal ng'ur makamago e kind tarik 6 kod tarik 9 mar dwe mar 1 higani. Mabiro bang' jonyuol seyo migao mar somo kuom tero nyithindgi e skunde mabor kaachiel kod terogi e skunde marang'eny ma gin piny ka ipimo kod maks mane giyudo e piny mar KJSEA. Kaka yo mar tieko kiawa e wi omenda ma jopuonjre mag sekondar mag day school dhi chulo, migao mar somo onyiso jopuonj madongo ni onge lokruok moro amora e school fee kendo sirikal dhi chulo omenda duto 22,244 e wi japuonjre ka japuonjre. Mabiro bang' jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro lieko chenro mar sirikal chulo shillings 12,000 kende kendo weyo jonyuol kod osiko mar chulo shillings 9,374. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kokesikana ma okel kod Chris Owino pod weche maga somo wayudo kanyo ndalo kayo machiegni mano mar yepo mar sikunde kaluwore gi lendo ma ogol kod migao mar somo. Jonyuol ochako ng'wech mano mar nyiewo gige sikul kaka yor ikruok ne tam manyien. Ywak to kata kamano nitiere wi nengo mar mwandu ma jonyuol ywak ni malo. Mae ne wedo thuolo mar menyo kit ng'wech mano madhi nyime boma ma Nairobi ne ikruok ne yawo sikunde tok sikuku. En ng'wech ma ochakore e higa manyien. Uniform iteng'o, buge iiko. Higa manyien ochakore ka jonyuol ma Nairobi gore peksen mar neno ni gitimo ikruok makare ne nyithindgi ma ikore ne yepo ma sikul juma manyien. Kawuono, jonyuol wuok oko mar neno ni uniform gi buge oyudore. Ywak en mar buge mar kit somo manyien. Tuseme ya last year maybe ilikuwa afadhali kidogo kuliko ya this year because depending na syllabus venye inaenda, venye ina change, inabidi hata sisi to change. So when it comes to textbooks, zinaongezeka kila saa. Malipo, tupunguziwe malipo shule, karo, wa vitabu, watuletee vitabu mashuleni. Ndio at least hata kama ni kununua, tujue ni fees, tunalipa kidogo, na uniform tununue. Ekindeni, jonyuol ywago pek mar ngima makoro nyaka sani omonjo fukegi. Sijajua shida ni gani kwa sababu wanasema mahali wanatoa material, maisha imepanda, kila kitu iko juu. So mahali wananunulia material, mahali wananunua vitabu, kila kitu iko juu. So imebidi wapandishe. Kwenda kwa uniform ziko juu, material ziko juu. Hata hiyo itabidi nijikakamue, hata school fees iko juu. Ya hiyo shule iko juu, lakini nitajikakamua sana. Jouso mag mwandu sikul bende ywak ni gimedo nengo nikech pek mar uchumi. Tunapandisha bei sana kwa sababu hata sisi tunanunua material na bei ya juu. Wanabagi sana. Ilinka wana pesa. Ile pesa wananunua nayo iko chini sana.
wanalia sana kwa bei. Kata odoko ni ywak nitiere, jo ohala ma uso buge kod uniform nyalo buonjo kaluwore gi kwan mani malo mar jonyiewo masani manyo mwandugo. Naona students wamekuwa wengi compared to ile mwaka ingine. Juu sasa tuko na senior school, so wamekuja wako wengi compared to last time. Najua tukuwa na form 1s. Yeah, this time wamejitokeza wengi. Yeah, it has been a little bit of slow. Parents are not coming as we expected. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nakura mgojongo chethosa enya waranga na watu murenya tike kaunti ma Migori ene anyola mara guda maidore gwenge mago manyatike ochiwo omenda mar basari maromo shillings mano million 2.1 na nyithindo maromo 134 masomo sikunde mag sekondar kod kuonde tiegruok mago ma opogore. Japuonjre ka japuonjre oyudo omenda maromo shilling 15,800 Jojuma nigilerno. Pek mag somo jopuonj mathoth ne kalgwego mag nyatike mane ikelo kod onge mar omenda mar somo ne omiyo anyuola mar Guda e sapkuonde ma nyatike ne obedo piny kendo ne obiro kod paro mar solo omenda matin mar siro somb nyithindgi. Paro ni mano biro higni malo 5 mokalo osekelo geno maduong' ne jopuonjre ma anyuola ni mar Guda mane onge kod geno ma yudo somo. Doka nyathi ok bed gi thuolo mar bedo e school. Gin frequently at home tiriembo gi mondo gidhi my school fees. So wan kaka jonyuol ne waparo matut wakonto ere kada wa maintain nyithindwa school nikech sama en maintain school no eko bedo gi full attendance lessons. Higa ni jopuonje maromo 134 mowuok e anyuola ni mar Guda omiyo omenda mar somo maromo milion 2.1 ka japuonjre oyudo omenda maromo 15,000 kod 900. Nyathi ka nyathi dhi yudo siling 15,925. Gima chalo kamano wagombo ni mondo timre ne ji oganda duto te mondo nyithindwa oyud konyruok nikech somo ka ok iriwori gi jowadu to samoro nyalo bedo mapek matin. An gi jonyuol nate lakini challenges to ng'eny. Samoro nyadhi school to ichope school kichopo kigocho ne janyuol maybe otemo manyo fees to fees onge madhi chuni ni podi yie dala matin lakini nikech koro Guda nitie gikonya dhi mbele maonge challenges mamoko. Nyaka sani onge japuonje moro amora mawuok e anyuola ni mar Guda moseweyo sikul nikech onge omenda mar somo mabende koro biro kod jol magiyudo ka ok anyuola ni mar Guda. Ka okalo kuom omenda ma jokanyo mag anyuola ni mag Guda solo kod rambe mabende gigoyo osemiyo gibedo kod nyalo mar chulo omenda mar somo ni nyithindgi duto mantie skundego mag sekondar kod kuondego mag tiegruok. An gi nyithindo 3 modhi chulo negi pesa. An atimo business. To samoro business nigi challenges. Samoro en piny. Sani an gi nyithindo 2 moseyudo kony Guda community kae. Yuto ma jakonyrago kuom nyithinda gi ekien mana yor pur. To seche moko pur ok dhi maber, seche moko piny to Jakom anyuola ni mar Guda Dennis Akach waniga magayo ko pare kod 5 negi chiwo basari maromo milion 3 ni nyithindgi maromo 300. E higa ni wasebedo ga rambe ma jumla wayudo ka kiep mar siling milion 3.2 ma in total wasa support godo nyithindo madhi 300. Jokanyo mag anyuola ni mar Guda wacho ni omenda mar basari ma ichiwo kod piny owacho tin kendo ok nyal jolo som jopuonjego duto gino mabedo ni miyo gin giwegi ne gibiro kod chendoni mar jolo nyithindgi. Nitiere kaka samoro wanyalo yudo basari to basari ma sirikal kelo samoro ok wanyalo yudo gite kaka community. Koro wayudo ka nyithindwa nyobedo gi rem moko to ibiro yudo ni nyathi masombe ni piny mogik kata day scholar biro bedo ni chulo 20,000. Koro ibiro yudo ni janyuol pod biro dong' gi pek kuom 14,000 mondo chako sol lwete ofuko. Omiyo ne wabedo piny mondo waneni bedo ni sirikal supportwa to wan bende wan e sirikal. Wan bende wanyalo chako support sirikal e yo machielo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora mojongi kanyo wakao yuyo masani e chendo ni mara oimore kikidhi maboro waduogo bang' yuyo masani.
Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. An bende wach pari chanda kendo nyoro gotieno bende no kanyal nindo. Uwinjo. En be chunye chandre. Yes, nyakora Mogi Ajwang. En ndalo makoro wadhi rwako higa manyien. An kaka nyakochia Joanna Rigi kendo orders manase yudo order number 3 maen Sara Agutu gi order number 2 maen Michael Awete. Mano gi maoro nu free. Awiso Happy New Year. Macheni kendo nyakora Mogi Ajwang en moro marani podi kite kar kae chenro ni mar Oimore. Nyakora Mogi, bende ing'eyo ni nitiere tuo mar chuny mamako koda ka nyithindo matindo. Ma en midhiero momako kendo sando ngima nyathi ma jahiga achiel ma nyinge Curtis Nolan Jr. mani kod midekre mar chuny kido mano ma ong'ere kendo gi dho ngere miluongo kanyo ni biliary atresia. Kaka Sharon Ong'ao lero, anyuola mar nyathino ni kod achiedh nade ni mar tuono onyisgi ni inyalo mana resi e pinje maoko kaka India kokalo kuom wilo chuny mar nyithino mano mong'ere kaka liver transplant ka wich bar margi en nengo mani malo ma kata okumba mar SHA ok nyal reso. E kar dak makayole buore Nairobi, warado gi Lea Oricho. Mini nyathi mantiere koda higa achiel mosebedo ka kedo kod tuo chuny chakre tinne. Bang' nyuol ne nwadhi ot maber, but after 3 weeks, jumba adek, nobedo matuo, nwadhi kode hospital. Wachopo hospital to hospital nofwenyo ni en gi jaundice, tong wang'e ne ratong'. Koro ema norwakwa hospital Mama Lucia Ward. Okete light miluongo ni phototherapy machine. Ndalo 4 oyudo nafu matin, then omiwa discharge wadok ot. Koro tok discharge no miwa appointment mar dok e clinic ma tok dwe achiel. Koro Kenyatta emane kanosekete woto daktari no o diagnose ofwenyo ni en gi tuo miluongo ni biliary atresia. Biliary atresia en tuo ma mako liver. Koro kanyo kanosefwenyo ni en gi shida no to nonyiswa ni onego bed ni timone bero operation niluongo ni Kasai procedure. Koro Kasai procedure en procedure ma temo correct the defect manentiere e liver no. But unfortunately kaka notime nokokonye, nokobedo successful. Gisama wawuoyo ni the left side mar iye kumantiere liver okuot nikech liver no okuot. Koro the more momedo bedo e kaka liver medo kethore. Lea lero wuoth ma iye tek ma wuode ma nyinge Curtis Nolan Jr. osebedo ka kadhe. Wadhi clinic after every 1 month. Samoro be wadhi after 2 weeks. Samoro be nyathi otuo kata kapok 2 weeks goromo. Chuno nwachak waringo kendo wadhi hospital.
Koro wasebedo in and out mar osiptal nyare dwe mar adek nyaka sani. Ok osebedo mayot. Yedhe otiyogo be ok gin yedhe ma bechgi yot. Nonyiswa ni mondo ka ber to onego bed ni itimone the liver transplant kapok oromo 1 year. Ma 1 year norwako dwe mar 11 tarik 27 to nokonyalore. Ma nyaka sani pok onyalore. Olero ni okumba mar SHA osebedo mana ka konye e timo chudo mag nindo e osiptal. Ka chudo mamoko mag osiptal to okumba nok chul. Nyaka nwachak thieth ne last year ko obedo admitted Mama Lucy mokwongo. Wasebedo kwa tiyo gi SHA osebedo ka cover admissions mag hospital. Koro admissions mag hospital kende ma SHA cover, but gik maka clinic yedhe girigo mago to SHA ok cover. Mago wasebedo kwa timo kowuok e ofuko wa. Bang' dang' ni ka gimanyo thieth. Curtis koro geno mare gi min mare nie dhi yudo thieth e piny India. Geno makata kamano pod chalo piny mudagiru. Mondo mi wakonye, onego chako timne surgery mar 2 miluongo ni liver transplant. Koro e liver transplant ka nonyiswa ni e Kenya ka Kenyatta ok otimre. Koro nonyiswa ni wanyalo dhi osiptende ma oko mag Kenya, the overseas. Koro ne wa opt for India. Koro nwa contact hospital moro miluongo ni Fortis Noida India. Mane wawuoyo kodgi ma giyienwa ni ginyalo konyonwa nyathi. Koro ne gimiyowa quotation no wacho ni surgery mondo mi otimne nyathi surgery wuon maonge gimoro amora en around 3.5 million mano surgery kende. Koro kwa include gik moko ka yedhe, accommodation, travels gi gik mamoko go to one need like around 5 million. Nengo mar chulo thieth e piny India ema koro sani oketo familia kama tek. Ka okumba mar SHA bende nigi ohinga ekonomenda ma igolo ni thieth makamano. No nyiswa mondo be ni timone liver transplant before 1 year cause kako medo bedo e kaka liver ne medo kethore. Koro nyalo kethore to a point ma ochako affect other body organs, gik maka kidney giri. Koro ing'eni kochako affect another body organ to koro konye bedo matek. Ok nyalo timone transplant ni ok dhi bedo mayot. Ma 1 year norwako dwe mar 11 tarik 27 to nokonyalore. Ma nyaka sani pok onyalore. Kaluwore gi thieth mag oko mar Kenya, SHA daktari nonyiswa ni SHA ka wa apply nyalo cover nwa, nyalo chulo nwa gimoro kaka 500,000. Koro pod wane process nkech noche ka download requirements monego bena tero ni daktari. Koro narito the next appointment mar daktari adhi gi mondo daktari osign na mondo adhi go kasha wang'iane ka nyalo yudo that 500,000. Kata kamano kaluwore gi chike matayo okumba mar SHA mano kete time dwe mar 9 mar higa mar 2025, SHA nyalo mana chulo Sh500,000 ne thieth e pinje maoko. Magi duto migawo mar thieth noyango ka gimedo ni mano osiptende ma SHA opuodho ni thieth makamano emibiro chune gi puoth mar dhi nyime kod thieth. Kade makamano Lea kwayo konyo kowuok kuom mondo konyo wuode mar yudo thieth madwarore. As at now, nte barua daktari nosemiyowa okay mar dhi India ma wane makoro ok wan ready. Daktari to nosemiyowa gimora mora wan sawa. Daher kwayo ni ng'ata ma story na otach ama oguza man gi kony, obed siling 20, obed 10, obed 50, obed kata ng'amo yie chung'na kata mane the whole of the process anago erokamano. Sharon Ongao, Ramogi TV. Nyasaye mondo mi oresgi kendo oketnegi mijing'o e kinde ma gikale matek kendo chang mapiyo ne nyathi Curtis Nolan Jr. Odhi nyime kanyo koro mojwang' kod weche mamoko matimore kaunti ma Kisumu. E sama piny Kenya ne nitiere nyasi mano mar rwako higa manyien mar 2026 gi mor kod ilo. Moro makamano nomedo chopo ne moko kuom mine e od konyruok mane kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. E sama ne giyudo nyithindo mano e dier otieno ka oganda kata oganda mamoko bende dhialo higa manyien. Millicent Adhiambo miyowa sigana no.
E ward mar mine mayach e od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching Referral Hospital. Mor mokikore kod ywak mag nyithindo mayom. Nokwako kor lwasi e kinde mane mine konyore e seche mogik mag 2025 kirwako higa manyien mar 2026. Report mag od thieth ma Jaramogi yango ni nyithindo 13 ne onyuol kanyo e otieno mar tarik 31 dwe mar 12 2025, wach mane okelo lwasi mag mor e chuny minego. Achiel kuom minego en Berila Chieng, miyo ma jahigni 26 mawuok e gwenge Maseme manonyuolo nyathi mawuoyi mana kodong' dakika 2 to higa lokore bang' muoch kae kuom ndalo 3. Mumia mor nikech hata niko confused, sijui sasa nilimzaa mwezi nini year 2025 ama 2026, sielewi. Beryl mochako wuode ni Lan Bilal Imani manyiso kwe mobire ngimane tok chandruok gi ichne. Nyiso mor gi kitarita gi thieth mane oyudo e od thiethno kojiwo mine duto mondo mi orit nyithindegi makare. Iluonge ni Nilan Bilal Imani. En ranyisi mar kwe, kibet gi kwe chunyi. To Nyasaye timo nikech I passed through a lot during labor pain. Ne duto mane wanyuol godo 31st anyalo mana advice gi ati mondo girit nyithindgi maber, nyithindo bed gi ngima maber. E kar thietho nogo, bende wayudo Adija Kombo, jagni 25 mawuok Ogango, manyiso mor mare tok yudo nyathine mawuoyi mar 2 kendo miye nying mar Twale Baraka maulo ne gweth e ngimane. Vizuri, sisi ndo tumekafunga 2025. Kama sasa tu rekodi kama baraka kwangu. Nevelma Anyango, nyadendi mama e nyathine mokwongo, onyiso morne kuom ne konyore maber e yor pala e lak seche mane ji rwako higa manyien kano gwedhe gi nyathi manyako motiso ni Naya Kelsey tiende ni jaber. Opoyo osiptal ma Jaramogi kod min mare kuom arita gi sir mane oyudo kuomgi. An nang'eno kadhi kalo, kecho mang'eny ok kalga, anto nakalo namor. Kokalo kuom tend wuod mar mine mayach osiptal ma Jaramogi, kotelnegi gi jalup laktar motelo kanyo Naumo Ochieng' Owino, ne gikwayo hawi maber ne mine manokonyore kaachiel gi nyithindegi e higa manyien mar 2026 ka gisingo biro medo bero chenro mag chiwo thieth makare. Ne en ile chunywa kaka jotich mane nitie kata obedo ni numbers wa ne ni piny, but ne wayudo thuolo mar miyo minewa outcomes maber ma en chung marwa kaka Jaramogi ni minewa ka wuok to bed gi konyruok maber, excellent clinical outcomes. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, JOTRH, Kisumu County. Mor makende nyakoro mojama wa county ma Kisumu adhane county ma Siaya. Jago manyocha onego thuon nyielo owira ni nonego guoge e gwenge mago ma Sigomre county ma Siaya koro yudo fungruok bang' apisas mag KWS limo dalane kendo singo ni dhi chule kuom lal manyocha oyudo. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao nigi lerno. Tok lero sigande ne od fwambo mar Ramogi kaluwore kod midhiero mane yudo e lwet ng'ielo bang' nego guoge. Ok ne en lweny mamuoda, en nega negi. En ni ng'ielo no nega kata be negi. Koro mane lweny mane wan go kanyo. But ne an kod guoga mane odong'ni ne wakonyre kodo. Ne wakonyre go nikech kodhi bayani to guogni be luoro ne koni. Kodhi bayo guok to ba yudo thuolo ta tonge go panga. Koduogo ira to guok be buoge koni. Kodok ir guok ta tonge go panga. Nyaka ati ahingo teko ne bunyako kwe banegi. Okang' mane chune mar dhi ndiko dhoge stesend obila ma Sigomre. To kanyawuok ka achomo ka polisi mabugi. Kachopo polisi mabugi nyoringo Bobena station. Giwacho nani bwana gikigo wachini no kwanyal daka gino iter Sigomre kucha. Charles Osore to tinende dhi yudo resruok. Ma en bang' apisas marito bunge mag le KWS timo limbe e dalane. Kotelnegi kod apisa maduong' mar KWS Grace Kariuki ogoyo ne Osore erokamano kuom yie limbe margi e dalane. Kanyaka sani gisingo ni Osore idhi chul kaluwore gi lal mane oyudo. Kumshukuru sana Mr. Osore
kwa sababu ya kuangalia ya kwamba hata kama nyoka ameua ama nyoka amefariki na ameua mbwa, aliona ni vyema arudishe trophy kwa serikali, kwa sababu nyoka hiyo gosi yake ni trophy ndani ya serikali. So asante sana Mr. Osore, na tumekuja tu kukusupport na kukuambia ya kwamba serikali tuko na tutafanya vile itahitajika ndiposa ukapate fidia. Leo tumekuja na form, utajaza na tutasaidiana ndiposa wakati wa kufidia ukifika ufidiwe kama wale wengine. Apisas mag KWS osingone jodak mamadungu ni piny owacho biro miyo maino achiedh nade magisebedo ka gikadhe kagikoyo jodak mondo ochiw ripode mag monj mag le mag bungu. Ningeomba siku ingine ikitokea jambo kama hilo ama mnyama wa pori amepatikana mahali na ana threatened community, tutumie hotline kwa sababu tuko na station iko hapa Siaya. Watu wa Siaya wako tayari kuhudumia wananchi. Tutaelezea DCC wa hapa ya kwamba tunataka awareness creation session. Diposa kutoka sasa hapo ndio tutakuwa sasa tunapangilia kila kijiji tutaenda lini, kwa sababu ya wanyama wale wa pori wako hapa. Osore thuon mamadungu korka kore to opoya apisas mag KWS kuom limbe ka kwayo gi mondo kik gidin itgi ne ywak jopiny. To usemiwa nambeu okwabi nego gigi, wabiro gatemo saa asaya mwanwango shida kablani twagonu simu, to kik bedi sama gonu simu to uleo leo maru emo nego gigi. Jodak mamadungu kotelnegi gi Alfred Onyango bende opoyo apisas mag KWS kuom limbe mag gi e gwengego. Jo KWS nyalo bedo programs in advance, giwuotho e gweng' to gipuonjo ji kaka wadak gong'er, kaka wadak gi ondie, kaka wadak gi maybe thuonde kailagi. Yes, mondo wang'e in advance. Ne be nwang'eyo to gimotimre ni okne probably ne dakotimre. Sharon Ongao, Ramogi TV. Ramogi Joang Purowane Tanch, County no Siaya. Chik manyien marito ratiro maga mon liete igeno ni dhi chako tiyo e komenda mabiro mar 2020 koda 2020 koda biriyo. Mae dhi bedo kang maduong' ahinya mogo e kaunti ma Siaya. MCA ma West Game Susan Okwiri lero ni gino ma odong' en mana loso lai kaka idikete e time kor gwenge. Paro mar chikno ne opodhi kod od bura ma Siaya, kendo gavana ma Siaya James Orengo ne okete koke higa mokalo. Ne oloso e nyasi mane obago mar dialo higa manyien mane obagi e gwenge ma Malunga. Mano kamano bedo kata kod mond liete moheo 200 kendo ne upoyo okang' mar kalo chikno. Tinga majaka thuolo mar budho gi jogo duto mo wito joutegi okanyal kawo ji duto, to kawuono ni atemo makao e 39 sublocations mantiere game, kendo wabet kodgi ka wagomba ka matin ma wan godo bende wamiyo gi mondo gidog dala ka wan gi geno ni nchi waseketo chike mar mond ruodhi kata mond liete mong'e, kendo wan gi geno no kwadok e assembly kwa yepo dwe mar 2 wadwa chako keto regulations mondo the coming financial year mabiro kwa keto gimoko e budget to achak tiyo gi gik moko kaka owinjore mondo gik moko ochak tim kata gik monego tim at what level, identifying gi wang'eyo ni gin ng'ageri gidak kuonde machal nade, status gi chal nade, maybe health wise and everything, gi kaka gidak gin nyithindo adi gin ji adi, such that wabed gi data moromo mondo wane kaka wanyalo timo gik moko. Sana gima hinyowa en wach puodho, nikech iyudo ni dhako ka chuore osetho to kayuoche okawo puothegi kaka mag-gi. Nyithindo wetegi ok gidew, gikia ni magi gin nyithindo wetegi. Koro wane wakwayo sirikal mondo ng'iye kaka nyalo konyo mond liete. Wagone erokamano kendo wakwayo ni mondo med bedo gi chunyno, Nyasaye otelne kata kwachako higani. Omena bedo gi chunyno kaka oluongo ni kaka oluongo nyaka nyithi kiye gi jomoko gote. Omed dhi mbele gi gimochako ni kik bed ni wan kende moluongo wa, nitie joma ng'eny mond ruodhi ng'eny to wan ma Nyasaye oyawonwa yo bwa biro, kendo joma moko be odiochieng' machielo ochako obi. Nyakwara Ramogi Joang wantiere kar kae weche thoth ahinya mijo ma Siaya, Kisumu, Migori kod counties mamoko bende Homa Bay kin mamoko poni nitiere kar kae. Wadano wakaw wiyo masani weche mathoth ahinya sigano jo kanyo mano Malanga mayudore i game
mano kama winjo kacha West Game MCA mabende uloso kacha Susan Okwiri esigana mokalo kar kanyo mathoth nitiere kanyo koro mujong moiko ni deko sekalo 50 kora dek tok sadek wakawyo masani kikidhi mabora. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811 414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Bro manunga mo ni message mi nyera ni. Ai message bado to kama lomba. Okay mi aso me anbe lomba. Ilo so message na. Oh kuro nyiro cha ko ni messages donge. Nyiri mageke no message do jere sim nyiri mageke ndo. Ido cha ko na iga gasira donge mo. Ah ne vekti ko dundi malo ene ngoma rach kodi. Kana mi aso mango mi pando. Ergo so meara. Karamana ma de mane wish happy new year. Eh kure mabila dwaro ni wish ni kora moga juang. A happy new year. Weche mamoko nyakora moge juang wantiere kae magi weche mag tuke. Tielo mara uchiel mar tuke mag Raw Sports Festival maisiro kod midusa Rolex Osonga orumo ayanga. Tuke magi ne ogo kacha gwenge mago mag North Sakwa e sub-county Mawendo ne omiyo thuolo timbe mag adhula kod mago mamoko maromo 40 kod 7 mawuok e sub-county Mawendo mar piem. Jasir tukegi Rolex Osonga wacho ni kokalo kuom tukegi rawere mathoth oyudo thuolo mag tugo e sikunde mag mopogore opogore kama gidhi somo nono. Tukegi mag Raw Tournament opuo kaka kod jokanyo e sekta mag tuke kaka mano majiwo weche mag tuke ka opogore kod chiwo thuolo ne rowere mondo nyis talanta magi. Rowere oyudo oganda moko oyudo thuolo mag ndikruok e weche mag opande. Nyaka ne wachake wayudo ka wan gi under 15, wan gi under 17 to wan senior. Majorly wasebedo ka kaka the federation wang'iyo wach mar under 15. Wayudo ka nitie nyithindo maber kabisa kendo as federation ne waluongo nyaka national head coach mar Harambee Stars mondo mi obi scout nyithindo. Adona wach ni gima dwa kwani en the government onego par this tournament miloso gi individuals not political mondo gidonje gi support because we are really kwaneno to tournament nurture talents mag nyithindo. Ka nyathi oyudo nong'e tugo to oyudo nafas mondo mi odhi osome e skul moro kendo skul timo negi scholarship kaka Rapogi en achiel kuom timbe mane wan godo sama gitugo ka to japuonj gi maduong' oyie mondo mi nyithindwa mabe matiso mariek kendo nigi koso mar nyalo chulo school fee mokaw mondo dhi otiegre. To kogore gi mpira to wadwayo ni wanya dongruok mar gwenge. Dongruok mar gweng' chakore gi gik mwaluongo ni beda patriotic.
patriotic manyiso ni e thuolo mar chokruok mar oganda mar tipo kama na neno ni ber ka waywayo oganda wa mondo kaw ID kata kipande en nono kod wite en nono ikawe for the first time be pod en nono omiyo en chenro maber mondo jopiny owuogi obi okaw pande. Kamachelo team mar Green Bentos owuok ka jaloch e tuke mago mag Auma Nyagoro camp e tielo mokwongo mano bagi lap tuke mano ma Kadiege e ward ma Kibiri kar chuor bura mano ma Karachuonyo county ma Homa Bay. Tuke mane okel mano mar konyo e jiwo talanta mag rowere e gwenge makono. Green Bentos ma bende ne oloyo team mano maro sasa e picha choma kata penalties bang' wuok amodhi gol achiel kuom achiel e dakika mar 90 mar tugo. Tuke mag Auma Nyagoro mane ochan gi jatend migao mano mar omenda e Sirkan County ma Homa Bay mano Solomon Obiero kaka patron mare, kendo ne okelo kanyakla timbe aboro mawuok e ward ma Kibiri mane owuok joloch e tuke mano mag adhula mopogore mane obagi e ward no. Kako oganda wabede gimoro achiel, kako oganda wabede gimoro ma wanyalo yudo kaka kijende wa yude kar konyruok. Opira ni en wal maduong' malich, ji mang'eny osewuok ka kata mane tournament makoro wagoni nitie nyithindo mosebedo identified ka gi timbe madongo kaka Harambee Stars gi timbe madongo kaka Gor Mahia. To kuonde machal kamagi ma talent wuoke ok ochuno ni ji te nyaka ti office. Nitiere jomoko ma bende nigi talent mopogore opogore. Koro talent no nyaka wachak hanese mana gi e ward ka. Imiluongo ni talent en gima ber kendo gima ber ka wanacha talent na Uganda. Koro gima chalo kama encourage nyithindo momiyo gi gine magin go jusi magin go gibiro ginyiso ka, to ka ginyiso gi ka to miyo gibedo gi tegno. Obiro dhi malo kabisa kendo next year wabiro involve kata teams moko matin ma wuok oko mar Kibiri ward, to kendo wabiro involve team ma oyombo e geno wa tournament be biro tugo e final marwa ma next year. Koro mano plan ma wan godo motegno kabisa. Tournaments ge mwatiyo go to identify talent mage kama wanyalo yudo go talent madhi mabor. Ka koro Kibiri ka wan gi players madhi aboro manyocha wan go e county mago nyithindo mwasetiyo go Talanta hela mano win 5 million Nairobi cha. Yakora moge juang kamachielo iwacho ni tuke gi oting'o kanyaka mopogore gadhula ne nitie tuke machalo kaka ywa tol, gwajwa bende ne ontiere karkacha. Nigo tuke muy karamo. E kaunti ma Nairobi kae, kocha ma Nairobi United Nicholas Muyoti wawacho ni ikore makare tielo motelo ni tugo e kindgi kod Shabana mabiro kaikruok ni tuke makamago dhi timore chieng' Jumapil lap tuke magusi e kaunti ma Kisii. Nairobi United sani ni thuolo mar 13 gi points 16 ka Shabana nitiere thuolo mar 4 gi points 23. Kata obedo ni Nairobi United osetugo tuke 10 kende. Muyoti wacho ni moko kuom jotugo mage pod nigi hinyruok, to kata kamano oikore mar tiyo gi jotugo mantiere kao points 3 kawuok kuom Shabana FC. Nairobi United nyomedo kwan jolup kocha magin kanyakla kod jopuonj manyowuok Kariobangi Sharks gi Ulinzi Stars. Itakutoshea, nipewa ni piga luku kidogo. Lazima hata tuangalia. Yeah, first of all, I think after the break, I know the players are a bit rusty, but I know we've had time to prepare, and we've seen that our players are not rusty. I think from the coming up from the break, they're looking good, they're looking sharp. So we expect a tough one, and yeah, as always, we go for 3 points as much as possible, and I believe we have the capability to get something out of it. We are going to have a challenge, yes, but I believe with the technical staff that we have, we can manage to make sure that we give it our best.
Nyakwara moge juang mane makelo gi kumara weche manyien odhiambo makawuono ka kale ote moko ka gi Rolex Ondeng ma Homa Bay wacho ni aya wantiere kar kae happy new year kan ne Homa Bay duto moloyo duto aoro ote mar chang mapiyo ne jogo ma winyore kar dak mano ma South Sierra kamana enya kuom ote mari machelo mantiere kar kae en mar jale mbui mar Facebook kae Godfrey Ouma Uchieng oneno ka nitie Nakuru weche manyien donjo nayo makare molo na makare Godfrey Ouma wuod Kameji Migori County erokamana enya Migorian Presidents okang'eyo gima omiyo SHA ok nyal cover full treatment onego sirkal otim gimoro mano sigana mano mara nyathi mokelni kar kae mano Curtis Nolan Jr. Erokamana enya Migorian President kakiluongi kar kacha Fredrick Osuru erokamano kumote mari ntie ote machielo madonjo kar kae kawacho ni Marco Juang David Omondi Janyakat Nyabondo Ramogi TV winjore yo makare Nyasaye omed gwedho anyuola mar Guda kawacho ni ging'e shida majintiere godo MC Ozum Kapita oimura enya kleo Ramogi TV odhiambo makawuono kin kanyo kod Liz Otieno waluwo chenro yo makare enya kontie Luanda Konyango Migori County kendo Ramogi TV ler kelno weche manyien yo makare ayanga ka wantiere kar kata woro mana wach police monego ja ohala no Nyasaye omi familia gi ocho makende erokamana enya MC Ozum Kapita kuom ote mari githotha enya kora moge juang de osomo gi duto mane thuolo moyudo mar kelo weche manyien odhiambo makawuono odiochieng' mar ariyo e dwe ni mokwongo mar higa mar 2020 kod ang'wen jofwambo bedo oko omanyo sigeni kowuok Siaya Kisumu Homa Bay Migori Nakuru Ndiemo manyo nyaka e kaunti ma Nairobi kama thothgi nyaka sigana ma pod omedo luoni mano mar masira mar odorofa mar 16 ma orombore piny kar dak ma South Sea e kaunti ma Nairobi en wach ma pod omedo luoni nyaka odiochieng'no makiny nyaka jogo mantiere kiru machielo mano mag rango weche gi duto chopne yo machal nade elo jochung weche marwa ken mogo odiochieng' makawuono kod jogo duto ma obedo kar kata Bob Wafula kod Lange duto wagonu erokamano ahinya thuolo ni jaloko marwa ne en Liz Otieno Nyaugenya anyega Clovers Oluoch Jakisumo Kanyakwar mokeo nyaka Sango Uriti Masani wara odiochieng' machielo ka Nyasaye omiyo ngima wamedo koni kata ni happy new year Uriti Masani